Mababa dogo osebedo kanyo ma jotugo madongo nyaka matindo tiyo godo e bago tuke mag adhula. Kata kamano, ywaruok mosebedo e kind kambi mar Pan-Africa gi jodak osekelo liet ka ji bende osechwad nyaka gi magina e lweny mar laro weg lobno. Jafwambo marwa James Opondo nolimo alap Mababa dogo kendo twak gi jotugo e okenge ma onego sirikal koro kaw mar miyo jodak alabno magero sulwe mag rawere. Niko na ombi moja tu ile kiwanja yetu. Ile kiwanja ni shamba. Anasumbua bado. Hapana, nitanyorosha wapi? Hiyo nitasota. Hiyo ni kiwanja yenu. Na hata kama nitalipa mimi nitalipa huko. Mano ote manager tugo mar Harambee Stars Austin Odhiambo chiwo ne jatend piny William Ruto dakika machuok tok Kenya loyo Zambia goal 1-0 e tuke mag CHAN mane obagi e alap ma Kasarani. Alap Mababa dogo grounds osebedo gi liet e kind jodak Mababa dogo gi kambi mar Kenafric. Ywaruok nochakore kama investors ma area ni nikech Baba dogo area ka nigi investors mang'eny, nitie kambe mang'eny sana ma ni area ni. Koro area ni bedo industrialized ahinya. Koro wan wapo ni pub ni bwana moro mwindi moro claim ni en pub en manonyiewo. To wan kata kapod kane wan nyithindo matindo kae mosebedo kaka watuge igni go duto. Alap Mababa dogo omako chuny tuke mag adhula pacho ka. En alap ma osegolo jotugo manigi huma mokalo kamoting'o kapten mar Kenya Michael Olunga, jotugo masulwe Austin Odhiambo gi wadgi Tyson Otieno, Collins Okoth Gatuso, Joshua Onyango e kind jotugo mamoko. Beport support local football nikech kata sani en achiel kuom joma support nyithindo matindo magocho kage. Ko yudo gimegre moro matin obiro to ogole nyiewo ne nyithindo mpira. Koro gino benelit ne okong'i ni en osetieko mare kata en koro en e level moro. Nikech kata kae sama gionge gi training kae mobiro ga train. Koro no elit ne sana mineno kano neno ni gino wachne wacha president. Jodak Malaki Sama Kariadudu kaachiel gi Baba dogo ywago lepo makinde ka kinde ka gilero ni bedo maonge gi alabno biro duoko gi chien e golo rawere timbe mag machienglo. Kwayo pod gichwalo ne jatend piny William Ruto kaachiel gi tend county ma Nairobi mondo tim gino manyalore mar miyo gi alabno e yorno maratiro. Pauni nyalo dhi to area mawuoke ni en area ma vijana timbe gi ok beyo ahinya, lakini iyudo through sports wanyalo keto vijana gi karachiel, inyalo wuogo gi yawuoyi ginyalo bedo gi hope, lakini kiyudo ka pauni onge to aparo ni kata crime rate nyalo idho sana. Koro wakwayo rais wa president obi mondo ne kaka wanyalo yudo gini legally. Nikech sama koro ma en lweny ok inyang'e ni nyalo rumo nade. Samoro wanyalo win lweny kata inyalo lowa. E kinde ni ma piny Kenya bago tuke mag CHAN, rawere nigi geno ni yudo thuolo ma jotugo kaka Austin Odhiambo ni godo biro mana bedo ka gitimo kinda. Mayo gi alap Mababa dogo en okang' ma gineno kaka maduono lek margi. Ntino makani neno hope ka gineno jomo sewuok ka. Sani neno tugo madhi nyime kani en tugo mokel gi Michael Olunga. Mae ginene mar mofa. Koro aparo gimbe giparo community ma giseaye. Koro aparo ni kapa uni nyalo dong ni community to wanyo medo empower yawuoyi matindo gi. Lwenje jamoko tek kendo en lweny ma koriwo jadhier to ratile yiengore nyakonchiel. Jodak Mababa dogo ywago alap magiwacho ni gisebedo go kuom thuolo malach ka koro kwayo margi en ni mondo alapni obed e lwetgi mochwere mondo gidhi nyime gigero mich rawere e alworani. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Jood bura ma pacho ka endi okidhore ka gikwedo okang' mager weche mane owach kod jatend piny Kenya ni gin e ong'ala mamalo mar nyayo mibadhi. Jood bura go bende nosiemo spika mag od buche ariyogo mondo koro chom jatend piny Kenya William Ruto tir kendo gikwere ni ne odwa dhi matek ahinya. Kata kamano, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula wacho ni osebedo ka oloso kod jood bura moko